Ni wach motenre kod loch mar Harambee Stars esemane gitugo kod timno mar DR Congo. Kapod wang'iyo weche go arita no redia peini opogore mochoma lap tuke ma Kasarani kod mano ma Nyayo kinyi ma kawuono kinde matuke mag CHAN ne ichaka yango odiochieng' ma kawuono. Johera mag adhula no chopo karombgi mar siro tim mar Harambee Stars ka mago mane ntiere kod ichwang' no moko kuom marange e alapno ma Kasarani magikone ng'ata achiel ne oyudo hinyruok. Tefo maro Armstrong Osutwa ntiere kodle. Gikone odiochieng' mosebed ka irito ne ochopo. Bendera fwadhore, ilo kod moro pongo kor lwasi. Johera mag adhula ochomo Kasarani. Kaluwore kod chike mane ochiw gi migawo mar wuoth kaachiel kod maro mar arita ewi ratiro mibiro tige wuoth ahinya to ne weg nyamburko, apisas mag obila ne omondo mar neno ni apeyni ma ochomo pewe mag Kasarani kod mano ma Nyayo ler kendo onge dhungni. Obila ne oketo hinga e apaya ma Thika e roundabout mar Isambu kama ne nyamburko mane ochomo boma ma Nairobi ne igeng'o mago madonjo Kasarani kendo mopuodhi kende mane yienegi kalo kendo tiyo gi apaya no. Magi ne chike mar neno nyamburko mag jowuoth kod mago ma ok opuodhi ok ochopo machiegni kilomita 1 kowuok e lap tuke ma Kasarani. Chal mar arita ne oridi kaluwore gi kwan man malo mag obila mane okwore rangi e lap ma Kasarani mar gayo tulo moramora, neno ni arita mag johera mag adhula bende oridi kendo neno ni chenro mag wuotho korochni apaya ma Thika kaachiel kod alwora ma Kasarani. Moko kuom johera mag adhula mane omondo kendo mane osebede lain kuom seche buora to ne nigi paro mopogore. Ne gigolo ywak ewi kaka apisas mane omiyo rak mar tayo arita e pauno ne odeko ya ohinga kod rangi kendo bende ni ne giulo enono tiko. Hii organization ya leo imekuwa chini, tumekuja hapa saa 4, tumeambiwa tuwezi ingia mpaka saa 6, tumeumia hapa kuanzia asubuhi na baadaye naogopa itakuja kuwa na shida, si mzuri, tunataka next time i-change. Shalipa ticket lakini bado hatujafunguliwa mpaka saa 4 nilikuja saa 1. Wanataka kutupiga tear gas ndio tusiingie kwa game. Mokoto ne ogolo ng'ur mar gewi chike ma oridie tuke CHAN. Mano matamo gidonjo kod oporo, firimbi kaachiel kod bunde e kind gik mamoko ka giwacho ni mago eme osebedo kakelo ndhadhu ei pap. Angalia kama Tanzania, game ya Tanzania venye kumekuwa fufusela, utamu wa game ni hizi vitu virimbi, fufusela wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvusela kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Kinde machok bang'e johera mag adhula mane nyiso ichwang' ne omuomo hinga mane oketi gi obila kaachiel kod apisas mane chiwo arita kendo temo donjo Kasarani. E rangach machielo, chenro mag nono tiko e manyasani ne dhi nyime. Kanyo, johera mane ni kod otiko maching kod mago mag ong'we yamo mane ing'ade mbui kende ne oriedo ka girito mondo puodhgi mar donjo e pap. Kanyo bende apisas mag obila ne ogo tach mar neno ni kwe obedo. E rangach mar adek, johera mane ni kod ilo ne ochungi kendo ka nono mar otiko ne timo nyadichiel kendo kama nyiso ikruok mane oketi mar neno ni jogo man kod otiko mopuodhi kende ema ne donjo Kasarani. Kata kamano, ichwang' ne oneno kendo ka johera mag adhula ne omuomore kendo muko hinga machielo kendo donjo e lap ma Kasarani ka ng'at achiel ne owuok kod hinyruok. Tok rito kod liyo, johera mag adhula sani koro nyalo buonjo nikech tuke mag CHAN ochopo ka. Kata kamano, penjo maduong' pod nyuolore ewi hikruok kata okenge moketi ne arita mar johera mar adhula. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi.